Nyakoro Mgajwang' dakika en apar tok saa adek mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo, chenro machako sani nyaka rom kanyo saa abich mar onyango. An ka mano mar keloni chal mar fwambo. Bang'e nyawadwa Joyce Oduor biro bedo ka donjo gi twak e chenro mano mar Mbaka Oromo. E chal mar fwambo kiny ma kawuono wachako na gi nyasi ma bende ineno ka ikruok mare dhi nyime e kar jot mar jatend piny Kenya mantiere buore Nairobi. Okinyi ma kawuono Nyakoro Mgajwang' jatend piny William Ruto biro bedo ka keto e koke paro mar chik mano mar udi ma nengogi ogonyore ma bende kosekete e koke Nyakoro Mgajwang' biro bedo ka lokore chik ma pacho ka manyiso ni oganda ma pacho ka koro ibiro bed kichako juogo kwan atamalo achiel nukta abich mano mar osuru mar udi ma nengogi ogonyore. En chenro ma bende jatend piny Kenya ikruok ma bende dhi nyime e kar jot mano mar jatend piny Kenya Nyakoro Mgajwang' jofwambo magwa nitiere e kar jot mar jatend piny. Pichni mineno kaendi en pichni mabiro ni achiel kachiel ka bende okinyi ma kawuono jatend piny Kenya biro bedo ka chwe koke paro mar chik mano mag udi ma nengogi ogonyore. Okang' ma kamaendi biro Nyakoro Mgajwang' bang' jood bura mane od bura mar National Assembly kanyakla kod mano mar Senate ne osekadho paro mar chik ma kamano. Ma koro odiochieng' ma kawuono ka jatend piny Kenya biro bedo ka chwe koke, obiro lokore chik ma pacho ka. Lokruok mantiere Chon nijuogo jogo eko ma bende ichulo osara kende kwan atamalo achiel nukta abich. Sani jogo eko michulo osara gi ma ok chul osara. Manyiso ni jogo eko ma bende osebedo ka timo ohendni mopogore opogore ibiro bed ki ijuogo kwan atamalo achiel nukta abich. Chenro ma kama kochako Nyakwar Mgajwang'a en chenro ma bende wabiro bedo kwa keloni godo achiel kachiel e wang' jowi marwa mar Ramogi TV. Kopogore gi mano, Bende wadhi anena kotenore kod ng'anyo mago mag lakteche mopogore opogore e pacho ka, ka bende riwruok mar KMPDU bende pod oramo ni ng'anyo margi biro bedo ka dhi nyime. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar auchiel ka ng'anyo ma kamano biro bedo ka dhi nyime. Odiochieng' ma nyoro riwruok mar lakteche nobedo kod migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka. Kata kamano ne ok giwinjore e ogirimiti mopogore opogore mano mar chungo ng'anyo margi. Bende aneno kanyo ka KMPDU kanyakla kod riwruoge mopogore opogore mago mag thieth. Bende aneno kanyo ka odiochieng' ma kawuono rom kanyo saa aboro gi nus gibiro bedo gi twak gi jofwambo. To twak ma kamano gibedo godo oko mano mar od bura maduong' ma pacho ka. En chenro ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono. Wawinjo anena ni riwruok mago mag lakteche mopogore opogore odiochieng' ma kawuono to bende gibiro bedo ka giwacho ang'o kotenre kod ng'anyo margi. Odiochieng' ma nyoro nwaneno kanyo ka ne gipogre paro ka Susan Nakhumicha ma en jatend migao mochung' weche mag thieth ne wacho ni gisechopo e ogirimiti kendo giwinjore ni lakteche biro bedo ka duok e tich. Kata kamano nwaneno ka Davji Atela gi Lange bende koro noramo ni pok gichopo e winjruok kendo ok gibi bedo ka gidok e tich. Odiochieng' ma kawuono ka en ng'anyo odiochienge mar auchiel ka bende dhi nyime bende wabiro bedo kwa menyo osiptende mopogore opogore chal mano mar thieth kaka biro bedo ka bedo. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' bende nitiere chenro mano mar dayo dhok mar manyo chief registrar kata jata tije e bad migawo mar doho. Inyalo paro Anna Madi bende nosedhi e rutaya e chakruok mano mar higani. Kata kamano wach maber en ni piny Kenya wayudo chief registrar manyien kata jata tije e bad migawo mar doho manyien. Nyinge en ka, nyinge Frida Mokaya Bonanyi. Frida Mokaya Boyani ema sani en jata tije manyien mano mar doho e pacho ka. Ma en kaluwore kod chenro mar dayo dhok ma bende notim odiochieng' manyoro kod duol mano mar JAC ka bende ne gilando chenro ma kama higa mokalo. Kata kamano iwacho ni candidates kata mana jogo eko bende nagombo lemo ma kama 43 nowuok oko. Kata kamano rom kanyo chieng' wuok tich ji abiriyo kende ema bende noda dhoge. Kata kamano Frida osebedo ka tiyo e doho ma pacho ka ka bende entiere kod lony mar higni 27. Koro sani Frida Mokaya Boyani e jata tije manyien e bad migawo mar doho bang' Ann Amadi dhi e rutaya. Kopogore gi mano wach malit masira ma bende notimore otieno manyoro Nyakwar Mgajwang' kama bende jopuonjre mago mag mbalariany mar Kenyatta noyudo masira kanyo chopo odiochieng' manyoro gotieno ji 11 kata mana jopuonjre 11 nosewito ngimagi. Ma en wach ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono ka bende masira ma kamano notimore e apaya mano ma Nairobi kochomo Mombasa. Jopuonjre gi nowuok e kaunti ma Nairobi ka bende ne gidhi e kaunti mano ma Mombasa. Kata kamano wach malit en ni masira nowuok e gwenge mag Maungu. monego jopuonjre 11 gi kanyo kanyo. Odiochieng' ma kawuono Aoko, George Aoko ma en jafwambo marwa e kaunti mano ma Mombasa, gi sani gimol gidhi e gwenge mag Voi kama bende masira ma kamae notimore. Kata kamano otieno manyoro, komanda mano mar obila ma Voi sub-county mong'ere kaka Dasala Ibrahim nowacho ni jopuonjre madirom 21 noyudo hinyruok ma koni kod kocha, 11 notho kanyo kanyo. Kata kamano nochako medo ni jopuonjre 42 pod imedo chiwnegi thieth e osiptende mopogore opogore. Otieno manyoro bende jopuonjre 4 mago mag mbalariany mar Kenyatta ma bende nitiere basni bende ndachgi napok ofweny. Koro en wach ma bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono ni nyaka sani dibed ni jopuonjre adi ma samoro osegol e od thieth kata dibed ni kwan ma kama samoro mag jopuonjre ma bende notho e masira ma kama po nono ni nomedore. Ang'eyo dhi bedo kwatudore gi George Aoko kapok watieko chenro mar Mbaka Oromo rom kanyo saa 5 mano mar Onyango onyiso chal mano mar wach ma kama. Ka bende bas ineno kanyo tipo mano mar Kenyatta University notuomre kanyo gi lori mag e gwenge mago mag Maungu mantiere Voi. Wach moro malit ahinya. Ka bende odiochieng' manyoro no bende ok jopuonjre kende mag Kenyatta ma bende nolalo ngimagi e masira mar apaya. Masira bende notimore e gwenge mag Bomet ka bende iwacho ni kwan mag ji mohewo 16 nolalo ngimagi odiochieng' manyoro. Koro ne derepe wabedu rakicha ne migawo mochung' ne weche mag wuoth e pacho ka bende one ni nderni kata mana peyni ma pacho ka obedo koda ranyisi makare. Obed otieno, obed odiochieng' mano mar mondo mi derepe oyud yot mano mar wuoth. Kopogore gi mano, weche motenore kod somo, jopuonjre ma bende notimo penj mar klas 12. Aneno ni odiochieng' ma kawuono mbui mar KUCCPS ochako yawo portal margi. Koro ka nise apply course, nise ndikori ne course moro, to samoro nok in sure kata nok in gadiera ni course ma kama nidwaro timo. Intiere kod thuolo mar donjo e mbui mar KUCCPS odiochieng' ma kawuono mar mondo mi iwil course kapo nono ni indikri ne course moro amora, ing'i anena kumoluongie. Maendi bang' mbui mar KUCCPS noyawo ayanga odiochieng' manyoro. Jopuonjre ma bende biro bedo kariwore gi mbalariany, mago mariwore gi TVET, TTC, kanyakla kod KMTC. Par ni mbui ma kama oyaw nyaka chieng' tarik 4 dwe mar 4. Kinde ka kinde mbui mar KUCCPS ojayaw. Kuom ranyisi, boke en okang' mokwongo ma bende koro iyawo mbui mar KUCCPS mar mondo mi jopuonjre ochop kacha mar mondo bi gindikre. Okang' mokwongo noyawe chieng' tarik 8 dwe mar 2. Sani po nono ni itimo penj mano mar klas 12 chakre higa mar 2000 nyaka 2023. Idonje e mbui mar KUCCPS, ing'i anena courses ma bende inyalo timo. Kik thuolo weyi oko. Kopogore gi manya kuom Gajwang' weche matimore e gwenge e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono, gavana maru Ochila Ayako biro bedo ka pogo kodhi ne jopur. Koro ka in japur to intiere e kaunti ma Migori tidwaro kodhi, ne ni ichopo e gwenge mag Lichota. Ochila Ayako ma en gavana u e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono biro bedo ka pogonu kothe mar mondo mi uyud kaka unyalo jiwo cham gi pith e yo makare. Kaunti ma Kisumu nyakwar Mgajwang' odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu kwawere gi mano, bende jatend migawo mochung' ne weche mag arita mano Kithure Kindiki odiochieng' ma kawuono biro bedo ka limo kaunti ma Kisumu. Bende wabiro bedo ka tudre gi jofwambo magwa kapok oromo saa 5 mar onyango. Ginyiswa ni Kithure Kindiki okinyi ma kawuono kolimo kaunti ma Kisumu obiro bedo kotimo ang'o. Wang'e ni osebedo kokedo kod yedhe mamero ji nyakwar Mgajwang' e kor gwenge mopogore opogore. Aparo ni gi kanyo yiena mar mondo mi atieki nyakwar Mgajwang' to apar ni mae wach matimore. Ineno kanyo jotelo mopogore opogore bende osechopo kanye kar jot mar jatend piny mano buore Nairobi ka bende irito mar mondo mi jatend piny Kenya koro ochwe koke mano bill ma bende koro kochwe kogno kama to koro lokre chik mano mar udi ma nengogi ogonyore. Kochwo koke nyiso ni koro ibiro chak king'adowa osuru to osuru ma kama ing'ado jogo